Machiegni kendo nyakoro mga juang chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Weg kambi mar Direct Line Assurance mahie koro kao tela yanga mar tao kambino kendo owalo jatelo manyien. Jachak kambi mar All Credit Limited mantie manigi share mathoth e kambino Dr. SK Macharia okwa duol makedo gi mibadhi EACC mondo tim nonro mar yango mibadhi mowacho ni notim gi jogo ma osebedo kao tele kambino. Jafo marwa Elizabeth Ajode tiere kod ler. Weg kambi okumba mar Direct Line Assurance koro kawayanga telo kod mbi mar tayo kambino. Elimbe mare apis maduong mar kambino mani Anniversary Towers, Dr. SK Macharia mani kod share maduong e kambino, owalo kendo yango apisas madongo madhi tayo chenro mag Direct Line Assurance. Dr. SK Macharia owalo Wilson Wambugu Maina kaka jata tije makojolo, Stella Kinoti kaka jata chenro magomenda, Elizabeth Kuria dhi konyore gi Kinoti e weche magomenda, ka James Mari owal kaka manager ma otelo ne weche maglony manyasani kata teknolojia. E kinde yango lokruoge go, Dr. Macharia wacho ni apisas manyien go chako tich ayanga, bende ochungo e tich mane en jata tije Sami Kanyi. Weg Direct Line Assurance wacho ni okang' makamano obiro bang' ka nonro mane otim kod komiti moyiedhi mane ochuo gi Attorney General ne oyango hie jogo mawinjore obed weg kambino. Komiti no ne okwedo nyinge jogo manoriko kete lesen mar puodho kembe kata CR12 kaka weg kambino. Ne oyangi ni gionge kod ratiro e tayo kambino. Dr. Macharia okwayo EACC mondo chak nonro mar yango lal mar mwandu e kambino e yor mibadhi. Owacho ni nonro mane otim motelo ne oyango ni mibadhi gi yako mwandu ne otimore e kambino. Ewi mano, ojiwo customer mag Direct Line mondo kik bed kod luoro ni mar lokruok ma otimore no ok dhi rocho chenro mag chiwo okumba. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Piny owacho singo ni gedo marolalo madhogoe matudo usenge kod loka magota gulu biro rumo dwe mar